Odhi matarika boro dwe mara uchiel gana ariyo prariyo kod abich nyakora mgajwange no mara enirio makare machiegni chendo ni maro imore odhi makawuono odong' higni ariyo to gana jo Kenya dhi yiero maduong' kata kamano mach mar siasa osebedo kamedore pacho ka nyakora mgajwang' ka jatend piny to ramo ni omiye mana thuolo kendo en gi thuolo mar kare maneno ni ochopo singo mana omiyo ganda jo Kenya kweth makete testre to pod ramo ni ok obido ke apisi wami ler mar weche odhi makawuono kachiel gi amoko roko pachile maro machuok na ria deka uchiel nono kabino antila Facebook Ramogi TV ke imwima kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magetho ndweche ogo wenge neka ma okuot masuche ok nyal neno remo wuok e ume remo wuok e lekene to en gi vidonda leito kwa kochuny familia marawera Albert Ojwang ma othelweto bila manyoma ke kitude kod ndiko weche moko ma ok ni kare e mbui. I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course. Jatend piny Kenya William Ruto nyiero jogo maketo sirikande tesri ka wacho ni ok obing'itni kata isoke gi josiasa. Gitime gimoro maduong' sana ushuru moko magiketo mang'eny mafuta ka gigolgi mondo bech mafuta dog piny mondo nweng'owa bende otingre malo kaka wan jo sekta mar matatu. Motelo ne somo mar budget jo sekta mar wuotho yago pek magisekalo e hikomenda makorumo. Machiegni nyakora mgajwang' chenro eno imore wantigi jaloko Lizo Tieno nyinga Lydia Oke wachao kod mano mar kuyo kama kuyo mako chuny familia mar Albert Omondi Ojwang' rawera mosebedo kandike mbui mar X manyo bilo mako dalage Kasipul kapok no yangri na wito ngimane tesendo bila ma Central e boma Nairobi kama ne ogeng'ne won Albert Meshakopio wacho ni obila manyoma kuwode nyonyise ni wuode ma Albert yande yanyo jatendgi ma en jatelo moro pacho kae kokale andika mar mbui penjo en ni to Albert Ojwang' no otho nade tesendo bila tifo marwa Cynthia Onyango oloso kod anyuola mar Albert kendo miwalero machal kod mae. Albert Omondi Ojwang' rawera ma jaigni 31 koro ringre oriere kar kano ringre ma City bang' make kod obila mago kwach kich e par wuon mare gweng' Makakoth e kar chung' od bura Makabondo Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Kalore kod wuon mare Meshak Ojwang' Opiyo, Albert Ojwang' nyori ko chamo chiem migago bang' wuok e puodho e kinde ma obila ochopo dalagi kod apiko adek kendo make nyima nyola mare. Ne wachiemo ka achiel kod omera matin wuoda be ne oa ringa wa omo yien mopidhe dhode kobiro to min gi omiye chiemo kaka wambe ne wachiemo kapok wachiko chiemo tawinja piko karingo ka e tok dala kadonje ipacho kagidonjo giduto chigni gidonjo madwa chal arwako gi akoni machiegni uru to gikoni ok gidonjo ot onwang'o kaka kijanda no obede kidi ma elare tie yien. Wuon gilero ni no penjo bilago ketho mamiyo imako wuode to bilago nyonyise ni wuode oketo andika moro e mbui mar X manyiso ayanya jatendgi ma en jatelo moro pacho kam. Koro ng'ata achiel ni ene mopimona en jalang'o opimona ni gibiro nikech kijanda ma Albert Omondi ma koro ginego ni nyo keto gimoro e yamo no post gimoro e yamo mayanyo boss gi owacho gi Kiswahili mayanyo boss gi kora penye ni to en wachango to kona ni ok wawuo mang'eny seche mowacho mano to jomodong' kane to seketo lwet nyathini opingo. Anyuola ywak ni Albert en nyathi achiel yandeko kendo en emane anyuola ogene bang' wuon mare kod mingi dago ngima gi duto e boma ma Mombasa katiyo mondo puonje. Nyithindo matindo mwategemea ni nyalo biro konyowa ma wapuonjo gi tekruok te kaka an asetiyo kuom higni 20 e Kware mondo mi ater nyathi chakre secondary madhi e university matiek higni 4 kosombe parallel
atiyo ma hinyora marumo to en nyathi achiel koro e ginege abro konyora nade to chiege manyore ko kawo pok otieko kata higani to gin gi nyathi matin makor ka jakia japipi 1 japipi 2 ma tabro konyo nango to min gi manyo keto geno kuome. Osiepe Albert manoyudo thuolo mar loso kode kinde manyo ichwale boma ma Nairobi wacho ni ne en kod luoro kendo nonyiso buok mapek e chunye kaluwore ni pok nomake kendo ok nong'eyo gima idhi timne. I talked to him, alikuwa amepanic. He was telling me bro, I'm here, tunaweza ongea. Nikamwambia let's talk. Unasema aje kwa wapi? Akaniambia kwa gari. Ako in a transit, amekuwa transported from kwao. Akaniambia but wako almost kufika Central. Aliniambia nenda wanapelekwa Central. Nikamwambia it's okay, you just relax. Tutakuja kesho tukuone. Kaluwore kod obila, Albert nyogoyo wiye kor ot kendo hinyore owuon, gino manochuno gi mondo tere osiptal ma Mbagathi kama ofwenyore bang'e ni owito ngimane. Kata kamano, wuon Albert odagi lipot mar obila mowacho ni ok sir chal mar ringre wuode kaka oneno e kar kano ringre ma City. Pogore ok chalre. Nyathina ogo wengene ka ma okuot masuche ok nyal neno. Remo wuok e ume, remo wuok e lekene, to en gi vidonda adola ma pukri ma genyruok machalo ng'ama oyudo accident makata ne dhi kata piko dhi ogogi face mare bolwa. Riwruoge makedo ne ratich oganda koro sundo sirikal kokalo e duol marango chenro mag tij obila IPOA mondo donjre nonro mar yango tho mar Albert Ojwang kendo ratiro mondo yudre mapiyo ne anyuola mare. The person who ordered this arrest, he must know what happened to Ojwang. So we want this issue addressed. We are calling on all relevant authorities to intervene and we want action taken to bring the culprits to book. Lipot mar kar kano ringre ma City nyiso ni Albert nyotere kar kano ringre no saa 8:50 mar otieno kod nyamburko mar obila kaka jal ma owito ngimane apoya. Odiochieng' manyoro Albert Ojwang saa 7 mar odiochieng' ne chamo chiemb migago. Otieno saa 8:50 ne en ringre mochop kar kano ringre ma City ka anyuola mare. To ywago ratiro ema giwacho ni wuodgi en ng'ano maonge kod ketho kendo kama ber to sirikal mondo donjre mar mondo mi ratiro yudre kendo yudre mapiyo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto mako chung'ni thuolo onge mobiro mbalo godo wang'e ne josiasa ma siko soke. Okoni ochimore tir kod tije mag dongruok kendo obiro chopo singo mage e mise mar ochumi. Omedo ni en kod saa kata thuolo moromo kendo jok malieko ni odhi dala opar diriyo. E kinde alama ne obage kanisa mar Church of Christ Africa bade mamaka dare boma duong' ma Nairobi. Kae ma jatend piny William Ruto oko ni kweth Rigathi Gachagua ni ok nombalo wang'e kendo duokore kodgi weche mag siasa to obiro mana timo tije mag dongruok ne jopiny. I am committed, I am determined, I am focused on transforming Kenya. And no amount of intimidation or name calling is going to change my course. Because I have an assignment to transform Kenya. Odiochieng' manyoro kweth maketo sirikal teste monywando Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa e kind jotelo mamoko. Nyong'wano jatend piny William Ruto e yor siasa e kendo koni nyaka tere dala. Kuom rem e chwalo dongruok maromre ne dho udi. Weche ma jatend piny William Ruto koni ok mone nindo ni mar obiro bero chumi kaka ne osingo. Ruto okoni en kod thuolo moromo e kome mar jatend piny. Tunaelewana jameni? Na niko na muda ya kutosha ya kunyorosha hii maneno. I have enough time mpaka ikae mzuri. Unasikia watu wananipigia makelele, lakini mimi sijali makelele. Mimi I am focused. Kwa sababu Mungu ndiye amenipatia nafasi ya kuongoza Kenya, si ndio? Na amenipatia assignment ya kutransform this nation. Na hiyo assignment I will see it through. Mnanielewa? So wale wa kunipigia makelele sawa tu, mnipigie makelele, tafadhali muelewe I have an assignment. Kuna maneno wanatoa kwa kinywa chao, maneno ambayo hata wewe kuyasikiza yanahuzunisha.
Wao wakisema mambo ya one term, sisi tunasema affordable housing. Jatend piny odok ne winjruok mare kod ogai mar ODM Raila Odinga e bwo sirikal mar manywanda mokoni okelo jo Kenya duto kanyakla. Magi timore ka kweth Kalonzo Musyoka to okoni broad-based en mana mar jodonga ich lilo ma ok ket nyime piny Kenya. Mheshimiwa Raila Odinga amekubali ya kwamba tuweke taifa letu la Kenya mbele. Viongozi wengine wengi hawa wakiwemo wabunge hawa ndugu zangu, mbali na mipaka ya chama tumekubaliana we must transform this nation. Ruto koni dwaro nitiere mar loko kit ngima oganda jo Kenya e boma to kod alwora mar Kenya. Okoni mano nyalore mana ka jotelo tiyo kanyakla. Tunataka kuweka sewage mpya Nairobi. Tunataka kutengeneza Nairobi River. Tuondoe takataka. Tuondoe maji chafu. Tupange social housing. Vijana wapate ajira. Ndio Nairobi ibadilike na Kenya ibadilike. Sisi Nairobi jirani yako ndio ndugu yako, si ni kweli? Na sisi hapo Nairobi tunasema hataki siasa, ni kazi bila break. Kazi bila. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wantiere mago mag siasa, jotelo maketo piny jotesre dwaro mondo mi jod bura kik kad chik manyien mageto keto mijing'o e choko mar omenda mar ute manigo gi ogonyore kendo yiene sirikal tiyo kod omenda ge chenro moko mag piny owacho ne giwe kaunti ma Kilifi bang' yore nyasi mar lamo kama gilero ni omenda ma ichoko mar gedo mag udigo ok owinjo tigo de timo chenro mamoko. Markets are a devolved function. Mimi nimekuwa waziri wa devolution. Wewe hawezi lazimisha utoe ushuru wa nyumba iende ijenge soko. Na wabunge wetu tunaomba mukatae hii mambo, sababu hii fund inaenda kutumika sasa as a slash fund ambayo itafanya mambo mengi ambayo hayako kwenye sheria. Hiyo pesa sasa imechukuliwa, imepeleka kujenga soko, kujenga mashule, kwa sababu imekuwa conduit ya wizi. Na tumeshukuru kuona huyu Atwoli ameongea pale katika NSSF, ambaye yeye ni one of the trustees. Pesa ya wafanyikazi wale ambaye wataenda retire imekuwa diverted kwenda kujenga Bomas of Kenya, ambaye ni project private. Jatelo ma wuok e riwruok Kenya Kwanza kotane kod jalup jatend piny Kithure Kindiki owuok tung' mosuo gi mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka gitude kod goyo siasa mar athuye. Jotelo go kwayo jopiny mondo obed motang' gi siasa ma kweth maketo sirikal tesre makoro giwacho ni geto mana pogo Uganda. Unajua wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yote. Mtu hajafanya kazi yote. Si mimi nimekuwa waziri wa interior wa taifa la Kenya. Simuliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab. Mimi binafsi sio kutumana. Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandi. Nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo. Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire. Yule mkabila sasa ameanzisha jina ingine anajiita Kasin. Lakini mimi namrudisha tu, namwambia yeye bado ni mkabila. Yeye anazidi na kuweka asidi katika taifa la Kenya. Yeye ametabiri kwamba tutapigana 2027, ashindwe asishindwe. Mimi ninashangaa wakati mwingine anaongea haya maneno akiwa kanisani, akifanya uchochezi. Kuna watu ambao wanataka Kenya hii kumwagike damu kwa vyovyote vile. Na sisi tusiposimama kidete, tusipowakemea, tusipowakashifu, Kenya yetu haitaenda vizuri. Agenda yao ni William Ruto aende nyumbani. Kwani William Ruto aendange nyumbani kila siku, si anaenda kwake? Sisi hizo wote tunaenda manyumba yetu. Na wengine wanasema sijui one term, wala hata wanasema one term hawakumaliza quarter term, hata half term. Speaker Maror Bura Malo Mwezo Tangula bendeo makamen kod mana en
Jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma okoni nyao siasa mag athuye manyalo chokwe pacho kae. Uwe kaloma St. Augustine Catholic mantiere Njoro, kaunti ma Nakuru, nowacho ni jo siasa go biro kelo rochruok mar kwe pacho ka gino mosebedie e ndalo mathoth. Wetangula bende opako gaye mar ODM Raila Odinga kuom chiwruok mare kendo keto motelo dwaro mar Kenya eneo ni kwe obede thur kae. Sasa juzi naona kiongozi anasema ati hii kura ijayo tusipofanya vizuri ile 2007 itakuwa kama Christmas party. Hata ukiwa na queue ya aina gani ya uongozi, hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi wenzangu, let's preach peace in our country. Tuambie wa Kenya, mimi nataka, na nisipopata wewe ukipata, Mkenya amepata. Tuendelee na nchi yetu, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kwa nguvu. Kura mungajwang kwa weo mago makwata tamgi aftam wadhi wecha moko. Jagoro mungi ore migao mararita Dr. Raymond Omollo otele nyasi marketa yanga chendro magajiwarita kuonde dak mai pachokae kod bombe motese ni usalama mtani. Mana en chendro mochake giri ruok jodak mapachoka mungerika kakara. Clofas Aloch ni ntiere nyasi no losona report no heo machal kodma. Chendro marketo ayanga kake nyalo bera rita kuonde dak ukita yanga ka en chendro maitayo giri ruok makedo ne ratiro mar ji e kuonde dak kara. Ya dongu mo, joluman ka dongu mo, konyuru kera dwaro ji kod keto kue, donge be, ler kosok ler. Kaluwore gi jagoro mongirore e migao mar arita Dr. Raymond Omollo, oyango ni chenro no ma otisi ni usalama mtaani ma Kara ochako dhi bero tudruok e kind oganda. Kara and its partners have thoughtfully designed usalama mitaani that can create clear, direct lines of communication between resident associations and the local police to ensure faster and more accountable responses. Yangore ni nitiere achiedh nade mathoth e kuonde dak ma oganda mopogore nitiere. Oganda mane ochopo e romoni mane owuok e bombe duto madongo pacho kae kaachiel kod kuonde dak mayudore e boma maduong' ma Nairobi. Ywak magi ni kit chalre. Natoka kwa shule, najua pesa kuna. Naona tu soso mamodira iko na pesa. Wacha enda nyang'anya hiyo ndio shida sahihi. So it is in Nairobi, children are getting ruined 17 years and below. We would want to know how we can come about working on this issue. These children are abusing drugs, these children are doing crimes, these children are even riding motorbikes and snatching things from the streets. These children are engaging in sexual activities. Pombe iko Makongeni na Makongeni inazindikishwa na polisi. Jotend Kara oyango ni mae en chenro mabiro jiwo arita kwe kendo kelo bere kind jopiny mantiere kuonde dak mopogore. Objectives of Kara usalama mitaani are 3: empowering resident associations, strengthening security partnerships, and implementing tailored solutions. Ka opogore gi mise monego kete tim, dwaro nitiere mar jiwo arita to ahinya yiero jodong gweng' ma wachore ni onego timnegi apedha matut kapok oyiergi. Through Kara, help us vet these village elders, because mtoto wa village elder ndiye anaongoza ile kikundi ya gangs kwa kijiji, na wakati ameshikwa akifika kwa OCS anaona huyu ni mzee wa kijiji, hataki kumembarrass, anatoa kijana wake na nyuma, na huyu kijana ndiye anasumbua tu kwa kijiji. Eote mar ogai mar obila mapachoka Douglas Kanja mane osom gi jalup ne Eliud Lagat nitiere dwaro mar jiwo tij obila e nyayo arita e kuonde dak. Our officers are not only offenders, enforcers of the law, they are partners, mentors and protectors. But we cannot succeed without your support. I therefore urge all members of the public to report suspicious activities, participate in community security forums like this one. Dr. Raymond Omollo onyiso luoro ma sirkal nitiere godo ni arita medorochore kind oganda kuonde magidakie. As a responsible government, we are deeply concerned about the growing security challenges in our estates and communities. Housebreaking and burglaries make up nearly 40% of all reported crimes in residential estates. Some estates have become safe havens for gangs with frequent incidents of violent crimes. Sani koro wenge oketni chenro ni ka ochakore to idhi rwake nade e kind oganda.
Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Mago mag budget makori kio somo nyakoro mgajuang riuroge makunatiro mag jotuo magayaki doro mondo miyo keta yanga kokalo kum budget manyien chenro mag sirikale bugosir manogol kod sirikand piny Amerika ne jotuo magayaki thurkae kalore kod riuroge gi jotuo milion 1.3 magayaki mantiere pacho kae ni mana gi yath manyalo chwalogi nyaka dwe mar 9 ka bang' mano ngimagi nyalo bedo kamarach poni ok oketgi budget kaka Judith Mondila rono ndalo 120 bang' Donald Trump ka otend piny Amerika ne ong'ado budget mar chiwo sir ne pinje te kamoriwo Kenya kod atamalo 62. Ne en buok mane odonjo ne oganda e piny mangima bang' piny Amerika rwako telo manyien. Telo mane okelo lokruoge e sir mar thieth mar riwruoge mag Amerika osebedo ka chiwo ne pinje ma opogore opogore kama oriwo sir mar yedhe magayaki. Jatelo manyien Donald Trump ne ochungo sir kuom ndalo 90, ne oduogo chore nyime kuom ndalo 30, ka bang'e to ne olando ayanga ni ong'ado sir ma piny Amerika osebedo ka chiwo ahinya to ne thieth magayaki kod atamalo 62. Nyaka sani yedhe ma odong'ie pachoka nyalo mana chwalo ji milion 1.3 man kod kute magayaki kuom dweche 3 kende. Wenge sani rango budget ma winjo som ka chutho bende nitie geno ne jotuo magayaki. Trump ne owacho ni omiye ndalo 90 mondo biro duogo ni ji wach konyalo dhi mbele gi konyo pinje kaka jokonyo kachiel kuom pinje go en Kenya oni. Kochopo ndalo 90 kochako wacho no mede ndalo 30 120 days pause. Hai to ka ndalo 120 go njurumo to senyiso gima en to gima en Amerika ok bi duogo konyo pinje kaka Kenya kaka nyocha gikonyo chon. Ong'ado budget ne gi 62%. Kopogore kod thieth ne ji milion 1.3 ma oseng'e chal margi kendo ni e yath e pachoka, nitie ji mamoko kaka nyithindo minyuolo to jonyuolgi odak kod kute magayaki. Bende jo Kenya mamoko ma pod kia chal margi ni kod ratiro mar ng'eyo chal margi, nyiewo gige pim magayaki duto dwaro omenda magi bende manitie sir mane owuok oko. Ka jochiw thieth mane ondi kod riwruoge kaka USAID mane konyo jotuo magayaki e ute thieth ma opogore opogore duto bende sani onge kod tije. Retrovirals gi to sechegi pod Kenya nigi moromo nyaka dwe mar 9. To ma Kenya nigo gin monyiewo gi yiend gi PEPFAR mar Amerika to gi PES Global Fund. Koro kwar par ni onego bed ni tie yo moro ma ichako muonyo go yath ji 1.3 million ma wacho ka kik kata achiel kuom gibed ni chako muonyo yath to odhi hospital oyudo ka yadhno onge. Tiende ni koro kata ka Amerika onge gi kony makelo ni Kenya, European Union onge gi kony makelo ni Kenya, Global Fund be onge, to sirikand Kenya nyaka ne mana ni jok madwa yath obedo gi yath. Ka budget ma osemienjo e wang' jopiny to lero ayanga ni budget ma ichano chwal ne migawo mar thieth kamoro ok nyal romo chiwo thieth ne jotuo magayaki kaka owinjore. Bad migawo marango thieth, Department of Medical Services, ogol paro mondo miye hiko menda 2025-2026 omiyi maromo bilion 105.9 ka bad migawo machielo marango geng'o tuoche, Department of Public Health and Professional Standards, ogol paro mondo omiyi maromo bilion 32.1. Seche ma ji nigi kute magayaki moloyo sana to joma mama gidwa nyaka konyo nyithindo kik yud kute magayaki. Ji dwaro puonj to ji dwaro mondo pim gi bende. Koro testing kits, testing reagents, healthcare workers macha to koro wadwaro ni mondo county government. Koro budget mibosom mar mbadi ni en mar national government. Te iye kanyo nti mag county government kose some bunge okale to koro bet piny gi treasury tiwacho ni madhi e county ten ma. Pesa mang'eny ne dhi e county en kamar health. Nikech health en default function. Koro kanye mwajiwo jotendwa ni gibende ka pesa no chopo to gitim maber kendo girang ne jopiny ni githieth kata ni gipuonj manyalo miyo gigeng' tuoche manyalo chandogi. Dwe achiel ma okalo, komiti mar thieth e od bura ka otelnegi kod Dr. James Nyikal ne ogolo paro mondo mi manyo omenda mar nyiewo yedhe gayo kute magayaki manyalo chwalo piny Kenya nyaka giko higani. Global Fund ne nitie pesa
ma sirkal ne to keto wach Global Fund malure gi 1.8B to mane wageno yudo kuom pesa moaloka en 1 bilion achiel gi elfu milion 200 to ma sirkal ne to keto en bilion achiel gi elfu 800 to mago pod ok oromo nikech nitie gik mang'eny ma biro dwarore, gik machalo kaka mag testing, gik machalo kaka gik yath mageng'o mondo joma kata nyithindo madhodho kik yud tuo mar ayaki, kata jogo madwaro tiyo gi yath mageng'o ayaki, mago ok odonjo maber. Singo mapok oyangore ka dhi chopo kare kendo dhi duoko geno ne jotuo matiyo kod yedhe mag kayo kute mag ayaki e pacho ka. Gima waketo ni mondo tim bang' kamano ka koro wabiro dhi e budget mar supplementary budget mabiro en gima nyaka wang'i malong'o ahinya ni ere kaka pesa biro yudore, kendo wadwa ng'iyo ni ka biro chopo e budget machielo cha kendo watimo ang'o nikech ne giseng'ado gigi to ne gikoni pod nitie pesa moko ginyalo keto pod wanyadhigo. TB bende wane gi chandruok nikech en to ok ne joma konyowaga koro ok noketo yath pesa, koro wan sirkal moketo milion 300 magi duto pod ok rom, miyo gini pod lendo ka gima biro chandowa, to mano oseket gi wadhi chako go, koro wadhi kwang'eyo ni wachako gi pesa matin. Judith Omondi, Ramogi TV. Kaparo ng'eyo mago mag budget e kinde ni ma piny Kenya hikore ne budget manyien mar hik omenda mar 2025-2026. Jogo mantie sekta mar wuoth golo pachgi ewi pek ma gisenene sekta no higa achiel mokalo ka giywak ni nengo mauta ma osebedo kachikore bende osekelo pek e weche mag wuoth. Ripota marwa e kaunti ma Mabeyali Beach noyudo thuolo mar loso gi weg nyamburko, joriemb apiko kod jokanye sekta mar wuoth ewi geno ma gintiere godo na budget ma idhi som higani. Sekta mar wuoth en achiel kuom sektas madongo e pacho ka ma sirkal yudo osuru e kinde ka kinde kaluwore kod nyamburko mathoth ka achiel kod apikni mating'o jowuoth okinyi gotieno. Kata kamano jogo manie sekta ne ywak ni kuom higa achiel ok osebedo negi mayot kata matin nikech nengo mar mauta ma giwacho ni osebedo kachikore kendo pok obedo kama koro nyalo konyo sekta no. Jojo Tieno ma en derep matatu mating'o jowuoth e apaya ma Homa Bay Kisumu wacho ni nengo mar mauta hinyo sekta no kendo ketho kata kindegi kod jowuoth ma giting'o. Inwang'o ka sana sana bech mafuta en gima ok inyal predict, mar odhi malo mang'eny kidwoke mana matin. Koro kaka wala mora mora sama cost of production inwang'o ni mafuta no ka beche odhi malo, nweng'o marwa koro inwang'o ni dok piny nikech jawuoth ma kawaida to koikore mar medo pesa no, koro wane ma wahinyore. Weg nyamburko mating'o jowuoth gi wacho ni kuom higa achiel gisebedo ka gineno pek kaluwore gi nengo mar mauta machikore ma bende chunogi mondo giting' jowuoth mokalo tong' mondo eka giyudo omenda manyalo konyogi. Maisha osebedo matek nikech fuel idho gi Sh5-7 to kidwoke piny tidwoke magi Sh1. Emomiyo atemo kwayo sirikal once odwok mafuta piny, dhano nyaka winj maber. Spares be nyaka dog piny, tires be nyaka dog piny. To bus mafuta miketo malo no ema miyo maisha bedo matek. Yudo kata jawuoth onge gi fare moromo. Gidwa ni kaber to e budget mar komenda mar 2025-2026 ma idhi som juma manyien osuru ma ijuoge mauta odwok piny mondo kik gibed ni gitiyo mana ni mauta kende e sekta no. Itime gimoro maduong' sana, ushuru moko ma giketo mang'eny e mafuta ka gigolgie mondo bech mafuta odog piny mondo nweng'owa bende oting're malo. Odwoknwa nengo fuel piny ma kapo ne nyalo dwoke kata nyaka Sh100 pok wakonyore nikech jowuoth ywak tich tin, koro fuel ema waneno ka tek saidi nikech en kama wan be wayude nweng'wa mar konyruok. E tesend nyamburko ma Homa Bay waromo kod moko kuom jowuoth ma bende ywak ni higa achiel giseneno matek kaluwore kod nengo mar wuoth ma giwacho ni medore sa ka sa ka gidwa ni mondo budget midhi som juma manyien obed mano madewo sekta mar wuoth e pacho ka. Wuoth osebedo matek. Kibiro Homa Bay ka samoro kia rodi gigoni 170, samoro gigoni 100,
koro gichenjo wachenja kama ne wuoth kama gikisiko gimedonwa mana bech wuoth kata sani mabiro ni abiro gi 70 to kama owinjo idhe gi 50. Koro mae kaka jomtokni timowa seche duto gilokonwa bei. Tich adek nyocha biro wero ma bei kana biro waro lewni na idho mtoka nyaka rodi kalor rodi idwaro kuma 150 to kar siling 50. Sekta mar apiko mondo koro were mathoth e pacho ka bende ywak gi mudo lako pongo ewi nengo mar mafuta kod spare parts mag apiko magi wacho ni oidho kendo onyo sekta mar apiko e pacho ka. Bech spare parts mag pikipiki oidho. Masani kidhi nyiewo mira manyicho wanyiewo at 100 sani wanyiewo 150. Oil manyicho wanyiewo at 500 sani oil wanyiewo 600. Koro wan gi pek kabisa. Ka mafuta nyalo dok chien to wanyalo bedo gi yot moro manyalo miyo wambe wanyalo yudok gi nueng'o. Med mana kwae mondo med duoke sani en 175.80 ne wanyalo mana kwae mondo oduoknwa fuelni nikech wan nueng'o marwa wan ma gima wachamo e gima wachulo go fees and all that. Then ne wakwayo kendo mondo value added tax ma is on spares mondo be reduced, mondo kata kwa dhi nyiewo spares japika ngima kethore mapile pile, mondo wayud yot mondo koro our income, our yield income at the end of the day obed maber. Ka bende gin kod ote ne piny owacho motelo ne somo mar budget mitimo juma manyien. Akwayo ni kaber to gima inyowa inya mana fuel ka at least fuel dok piny onya yudo kaka konyore keche yudo ka iwa ka one sector wan yudo ka ji mang'eny mariembo pikni ji samoro at least odiochieng' yudo kata siling 100 nikikawo 300 ichula piko fuel dhi go kata fuel ma 300 idong' nono. Carlos Onyamburko kata garaj manitie boma ma Homa Bay. Jogo matiyo gi stima bende koni ok osebedo negi mayot kata matin kaluwore gi lal mar stima kinde ka kinde kod nengo mar stima magi koni oidho ma bende mono gi tayo tijegi kaka owinjore. Koro stima osebedo kwa tiyogo olal matin koduogo seche moko molal the whole day. Koro kaka wajoma timo welding ka samoro ikwamo gi customer goni koko kata kikone stima olal onyako ndato kora kuma entiere jadaka ne ka stima olal mano wasebedo kamano. Mar ariyo rate mar stima onego duoknwa piny. Omiyo wakwayo mheshimiwa kama intie mura waziri of James Opiyo Wandayi ni onenwa gi wang'o ber chenro mar stima ni kech wasebedo akwayo hinyore mok morwa kata matin. Nengo mar stima inyowa sana kech wajosa sana wajoma tiyo gi token samoro ichulo kata omi kata unit moko 2-3 tiyudo ka dak matin oserumo. Koro wakwaya ni kata sami dhi somo budget ni mondo mi oduoknwa go piny matin. E seche ma jatend migawo mar omenda John Bade ikore mar somo budget mar omenda 2025 2026 e od bura juma manyien, jogo manie sekta mar wuoth wacho ni gachiel mokalo ok osebedo negi mayot kalore ko nengo mar fuel mosebedo ka medore kendo ok osebedo ka chung' ka tiende. Giwacho ni kata mana gigo eko ma gitiyo go loso pikni kaachiel kod nyamburko magi bende osuru miketo osebedo malo ka gin kod geno ni budget midhi som ni endi nyalo biro bedo negi maber mondo tijegi obed makare. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Dakan pade ko dario nyakorom ga jong bang sa hadek marotieno wakayo wacho na nyalo kawo pach kacha winje ni ititi parango. David Tom wacho ni kata kamano wan kaka joluo wundo ni pod wan tie serikal lakini piny to tek gi jopiny. Wacho ni ahinya nek mara were duoko oganda e loch mar Moi. Opija jachuma wacho kanyo ni entiere Nyamasaria kod minode ma Brighton gi jochuma tema Kisumu. Ano bende kanyo ote mar comedian Arthur Otieno wacho ni entiere kodwa chenro entiere Sondu kato mora ahinya gi wechegi. Morris Aguny wacho ni mano jakano Kimera mar Kodete Junction wacho no wuoro kaka ojwang'o tho malit Kenya dwani Nyasaye ema okonyo ganda. Godo na yoro wacho no wuoro ahinya tho motimore Kasipulno. Maka jwang David Omondi wacho ni siasa ma Kenya kae ojoge ahinya ruedhi yuare to lume ma hinyore ma gin jopiny sama gi yuare to wacho ni jopiny bende makoro dhi mbele ka hinyore. Favor Joel wacho ni entiere Awendo wacho ni wach mar ojwang' no hemo donjo ne gi lit ahinya. Joash Uchieng wacho ni en bende entie Kisumu. Eric Ronald wacho ni aka pile gin gi minode amaki Promise gi Gloria gintie Dagoretti Corner. Onyango Beshte wacho kacha ni gin gi Freddy gi Minatoto kaito wacho ni
Wach mar tho mar Ojwang ema omako dhoge wuoro kaka obila jiwo tho Kenya kae mano pache wacho ni wuoyi matin inyal mak gi wuon gi embele inyal mak gi obila embele wuon gi to bang'e yude City Mortuary kowito ngimane Nyasaye mad pari familia mar Ojwang ondiko kamano. Jack Jawarianda wacho ni entiere kodwa koya ka Warianda Beach ano bende kanyo ote mar obila Shemotho wacho ni osiro ker kuom riwo Kenya wacho kanyo ni Gachagua to dendo kanyo na tension sika wacho no kia ng'ama no keto Gachagua jatelo maketo piny jotestre kata kamano wach kijana motho e sel no wacho ni kik jopiny wach mathoth mano bila shem kae to wacho kanyo ni kik giye ti kod gi marach gi josiasa mano pacho bila shem. Ano bende ote Matabil wacho ni entie kod gomos ni familia moito wuodgi wacho no bila owenego nyithind ji wacho kanyo ni mano pacho ne oni obila mano lal gi ngima rawerano. Ano bende ote mano mar okwacho nyinge kanyo mano Honorable Kwanya wacho no mor gi Ramogi kuom keto ganda nyikwa Ramogi ler kotende gik matimore. Pastor Juma Orundo wacho ni entiere kodwa wacho ni askeche mano omako Ojwang wach maler gima none gi nikech gin guwon sani ging'eyo kauli bana kantie Migori wacho no mor ahinya gi tich ma Rais timo wacho ni gin kaka jo Migori tich mo timo nendre Migori County bende gichwado mana tich gionge gi weche mang'eny. Mandela Oniala wacho kanyo ni gi familia mare gi men gi wacho ni jatend piny ochwada tich gin jo Homa Bay pod gidware mang'eny ahinya weche mag dongruok wacho no ko mos mare ne governor Mwalimu Jal Mwalimu Banata no kacha un bende wacho ni untie kodwa chenro oyo matin nyakwara Ojwang kata kamano pod wantie kod mathoth kwa duogo habo kelo ni mathoth Ramogi TV kae. What do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty, family more healthy. Reiko cubes could string my bestie. Reiko cubes ming'eyo cha mandhadhu mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie paket manyien. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Chuny boma ma Nairobi machiegni gi Naromoro kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru ma en rupe kama wami nonro to kod chal mar fwambo wa encourage conversation wamenyo ni weche mamako ngimani job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tediro tich ka kendo in gi duola e mbaka oromo watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay Mombasa Kisumu Migori Kisii wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore no wamiyo parliament a lot of authority to authority no gitiyogo mana mondo konygi tudri gi Joyce Oduor Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kero nyakono Ojwang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jodak e sub county ma Kuria West yuago rochruok mar arita kwe e gwengo ka koro gidwaro mondo mi tend arita kwe okonygi e kedo kod kweth mag njore ma osebedo ka monjogi e kinde ka kinde anyato dwe achiel mokalo. Giwacho ni jo ohala mathoth osemonji kendo mwandugi okwal ko jonjore go ka moko kuom oganda bende osehiny. Bran Lihanda en achiel kuom jo ohala ma kweth ne mar njore nomonjre ka 4 dweni kendo kwalo mwandu e duka ne ka olero ni dwaro nitie mondo mi tend arita otima pedha ne achije mar jarita. Giko mar dwe mokalo ji ariyo noyudo hinyruok bang' ka nogogi kod lisasi kinde monj e chiro mag Tonganya sub county ma Kuria West. Walikuja wakajifanya wateja wakataka kununua. Mmoja akaomba credit, alipoambiwa ipo akatoa pesa kwamba apatiwe, lakini kabla apatiwe credit akawa wameingia ndani ya duka. Wawili waliingia ndani ya duka, mmoja akabaki nje.
Wale wawili ambao waliingia ndani ya duka, mmoja alikuwa na panga, mwingine alikuwa na nati, hii nati ya chuma. Kwa hiyo wakatuambia kwamba wanahitaji kupatiwa pesa ambazo tulikuwa nazo. Nilikuwa nimeshafunga kabisa kazi, nataka kwenda nyumbani, kwa hiyo nilikuwa na pesa ambazo nimefunga kwenye karatasi. Nikachukua pesa nikawapatia, lakini wakawa kama hawajaridhika kwamba nimewapatia pesa zote. Wakaanza kuniambia kwamba tupatie pesa zote, hizi sio pesa zote ambazo tumeambiwa ziko hapa. Serikali security kiwa tight, because kama hapa ni saa 2 inaibiwa. Sasa biashara basi mkifunga saa 2 tunaenda wapi? So ni ile yenye security kiwa fiti hadi biashara inaweza kuja mpaka saa 5 saa 6 hivyo. Mtu anapata chake hata asomesha watoto. Hiyo tu ndio naweza kusema tu serikali tu yake security kwa fiti. Oganda jo Kenya sani koro chako puonjore dhok miwache pinje maoko kamoting'o dho German, Chinese, French kod dho jo Japan kaka yo achiel mar yudo tije e pinjego. Mbalariany ma Tom Mboya mayudore kaunti ma Homa Bay ochako chenro mar tiego rawere dho German kaka yo mar konyruok e kinde dwaro tich ahinya e pinje mawacho dho German. Sanja mokwongo mar jopuonjre maromo 710 ikore ne penj margi mogik bang' kalo penj 2 manochiw nego gi motelo. Magi okenge ma imedo keti kalore kod dwaro mar piny owacho neno ni rawere mathur ka yudo tije e pinje maoko. I was unemployed, I was struggling to make ends meet, and so when I got the opportunity, I came and I made sure that I was to come here, work hard, get the required skills, that is the language of German, and then I'll be able to work outside, be able to help my family, be able to improve the economy of Kenya. The challenge, obviously, the language is very hard. It's not like English. I can't lie about that. You have to be focused from day one, because when you lose focus a bit, you'll just be gone. As soon as the paperwork is done, everything that needs to be put in place is done, they should be able to fly to Germany. And some of them are going to do Ausbildung, which is a work-study program. So they study for some hours and also work for some hours. Jogo manie sekta malimbe tuke kod pur koro nyiso luoro mar yudo lal kaluwore gi paro mar chik mar omenda 2025 2026 magikoni nitiere kod moko kuom lokruok mageto tayo kata gayo gi chien jogo mayande siroge. Jakom komiti od bura mochung' ne weche mag omenda Francis Kimani Kuria olero ni achiel kuom ng'ur manochwal e nyim komiti no en ne piny owacho sani geto keto osuru e nyamburko mating'o welo mayande ichwalo negi ma onge osuru. Okoni higa mokalo migawo mar tuke no bende noyudo sir mar machiegni siling bilion 1.5 ne mar piny owacho ne ok kawo osuru e sir makamago. Jatelo ne loso Mombasa bang' bagoromo gi jogoro mongewore migepe mag limbe tuke kaachiel kod pur e wi ndikruok ma kidek jukogi kosom budget ma higan. The Department for Tourism, Agriculture and Sports, because there are several proposed amendments in the bill that's going to touch on areas of tourism, for example, those vehicles that are used for transportation of tourists, moving from exempt to becoming convertible, for sporting events, removing the exemption of donations made to support sporting activities. And we've been informed, for example, in the year financial 23-24, there was around 1.5 billion shillings by private entities that was used to support sport activities across the country. So the proposal, if then removes that exemption, that means we risk losing those particular donations that are given by institutions. Gimamit nyakwara Mgajuang ne it hema obongo nywaso kendo kelo bonjo elenda wang jal mawacho gore ite kore nthuolo mar bonjo to mana gima sako it gi Walter Nyambaga. Milly Mabona, bad girl, wachore ni ung'inyo somo chike moingo Kaluma. I complete Honorable Kaluma and the speaker before you who are really boasting how they have done international law and dealt with ISIS. I can also boast that me and Honorable Karoli here were students of environmental law, but do I say, Mr. Speaker? Kaluma, to into iwachiango. I'm the first lawyer in this country to specialize in law of the sea. In fact, I assisted our Navy in delimiting our sea boundaries.
To evidence. When Aboud Rafrouf was still the Navy commandant, so Honorable Mili should confine herself to environmental issues within the sea areas. What's your point? Not talking, not knowing. I'm a specialist in that area. Wololo, Karoli Omondi, Koso Kaluma Wundo Jodubura. The Honorable Member for Homa Bay is actually misleading the House. Yes. The premier mind on law of the sea was the late Akicho Kola, Deputy Solicitor General, who attended all the negotiations until the law of the sea was signed in 1982. Yes. This is Akicho Kola. And the one speaking is the author of the National Environmental Management and Coordination Act. So stop misleading the House. The Honorable Kaluma. Kaluma, Jogi Yudi, Jitetea. Honorable Speaker, Okola participated in coming up with the United Nations Convention on Law of the Sea. But at the very heart of that convention was Dr. Androniko Oduogo Adede from Kwabuaen, the Homa Bay. Oduogo Angoa? Oduogo Adede was my master's lecturer when I was studying Law of the Sea. I think that is a point Honorable Karoli was forgetting. Amilo. Mr. Speaker, I have the floor. Mr. Speaker, I have the floor. Jogi Mwonyogini, Kapo Kiduogo e floor. Chikriane. And I want to educate Honorable Kaluma and tell him that there's a reason that I'm a senior lawyer. The Honorable Dr. Andriko Dede that is so proudly talking about was my boss in Letwal International. Speaker, Ginipek Joa, Watema Nekimani Chungwa. Give the mic to the majority leader. Thank you, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I just want to inform the House that the Honorable Kaluma is from Homa Bay County. The Honorable Mili Odhiambo is from Homa Bay County. The Honorable Karoli Omondi is from Homa Bay County. And you can hear the debate is about the law of the sea, environmental law. Okay, Chungwa. Therefore, the law of the sea, the law of the environment merge and converge. Whether they converge in Homa Bay or in the National Assembly, it's converging and we all move together. Happy. To Chairman Budget to. Chairman Budget now is trying to purport to have a girlfriend from Homa Bay, especially Homa Bay town. Oh, sawa. Sani koro wan kod kasinde mang'eny pachuka. Rigathi Gachagua. Hi. Hi, cousins. Hi, cousins. Hi, Kendo. Hi, Makuzo. Hi, cousins. Nona. Nisalimia makasini wengine kule. Bas. To Rigathi. Kasinde gin ngagine. Sisi na Wakamba, Wataita, Wataveta, Mijikenda. We are one family. Sisi ni cousins. To Tabitha Wachango. Mtu ya kuota tama ameenda pale Makueni akaanza kusema kana kwamba ati sisi Wakamba na watu wa Mount Kenya ni cousins. Ere diri marwach ni Tabitha. Sasa Mount Kenya na Wakamba wamekuwa cousins saa ngapi? Nimwambie sisi na watu wa Mount Kenya, sisi ni in-laws. Kendo. Sisi ni in-laws. Wewe si hata wewe uangalia wewe ni ulikuwa quarter term ama ulikuwa nini? Eti quarter ngoa. Wewe ni ulikuwa quarter term ama ulikuwa nini? Nani akose base? Mimi nakaa kama mtu anaweza kosa base mimi. Mago Emasako it kod Walter Nyambaga. Wakoyo Martin kwa Mgajuang Buka Owuor. Saka chani enti rekodwa e chenro na Ramogi TV ka enti Goma Village East Yimbo en koda izao dero Nyanja kod Min Mela. Wacho ni iye kod harita kue makara chiwo wacho ni en gino mabende giyego ahinya. Aini Owuor wacho ni entiere kodwa e chenro kawuono onge got Nyalenda entiere Homa Bay weche mag ngoma otere kono manen jakwaya motegnero kama na inya kumketra Ramogi TV biano kanyo ote mano mar Nyaringa Alfred wacho ni entiere kodwa koya Ungoe Karungu wacho ni omoso wadgi Wycliffe gintiere go kacha gimora hinya gi chenro. Nano ote kanyo mar Mike Wodokore wacho ni tho mar Ojwang lit sana kwach kich ma Kenya ok tim maber kendo winjo tim nonro malongo mar ng'eyo ni to nobedo nango
wachoni en gino mabende lita hinya na jopiny ok gimor kata matin. Ken Mumbo wuod Kandiege wachoni owinjo weche kan gi family ge laksechegi wachoni rokomora hinya gi chenro kama na hinya. Eno Tabil Juma wacho kanyone ogomos ne familia mowito wuodgi obila wenego nyithind ji wachoni en gino malita hinya kendo oganda ok mor gi kaka weche osebedo kadhe jogo mosebedo ka wito ngimagi e yore ma ok owinjore. Faith Mzomo kantie Malina ni kachain bende kato Jojo Mosh ntie Migori Don Marsira wacho ni Sirembe Siaya weche gichopo ne yo makare ahinya. Jalango Tieno wacho kanyone weche mag thieth kaber to unjo kete national government kendo duokgi ogolgi counties mathur kae mondo gando yud thieth makare. Hoyo matinya kod mgajom odo kod mago mag tuke kikidhi mabor. What do we bring? Break a cubicle string, flavor on a string. Pull it, tear it, crumble it. Let the fresh flavors all get in. Make it bits more tasty, family more healthy. Reiko Cubes could string my bestie. Reiko Cubes mingeucha, mandado mare miyo chiembi medo bedo mamit moloyo. Sani koro nitie packet manyen. Yud mari e duka kata supermarket mantie machiegni kodi kawuono. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. And Rosemary Ogonya, Mimondi Udwenda ni kaka skiza kodni, di star aboro achiel ariyo, star abirio aboro angwen hash, to parie niya Ramogi TV en audio werdu tote. Jay, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID, na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Jalot nyade ngwen tuke Hadhira League maduong' mar Wakeni pachoka Vihiga Queens ong'ado tiko mar finals e tuke mag FKF Women's Cup Banglo Club mar Bungoma Queens gonde ariyo kuom achiel e nus finals mano bagi alap Mumias Complex. Alap Bandandora Stadium County ma Nairobi jaloch ma higa ni League maduong' mar Wakeni Police Bullets noro dhi gonde ariyo kuom nono gi nyidende mag Kibra Soka Women. Maximila Robin nolo gol mokwongo ne Kibra e dakika mar 55 kapok Faith Mboya loyo gol mogiko kalo picha choma e dakika mar 93. Kibra Soka Ladies biro rakore gi club mar Vihiga Queens e finals nying manyien biro bedo e kombe no tok joloch nyadidek Ulinzi Stars thich oko e tielo mar quarter finals.
The game plan, I think the ladies actually follow the game plan according to how we actually instructed them. The only thing that was lacking today was the desire and willpower. And I think in games like this, when it comes to competition like this, cup games are totally different than league games. And when you play cup games, you need to have that desire and will and some grit to it. And I think that's the only thing we did lack today. Yeah. It was just a good game. We prepared well. As we promised, we're supposed to be the champion of the cup. And we are working on it. So we are ready for the finals. It's a tough match, but definitely it will carry the day. Club man Nairobi United no dhi nyime gi duoko makare tuke mag FKF National Super League bang' rodho club mar Asad gonde 7-1 e lab mar Dandora Stadium. Club mar Migori Youth ma osebedo gi pek mar yudo loch e tuke gi noloyo club mar Luanda Villa gol 1-0 e lab mar Migori Stadium. Clinton Okoth noloyo ne Migori Youth gol no makende dakika mar 41 loch mar golo Migori e thuolo manyalo duoko gi lum. E tuke mamoko club mar APS Bomet noloyo club mar Nzoia Sugar gonde 2-1 e kinde mana Naivas FC no lo Mombasa Elite gonde 2-0. Viga United no lo gonde 2-0 gi Kibra ka Fortune Sacco no lo 3K FC gonde 2-1 he Mount Kenya Derby. We played today against Migori Youth, a very tough team, very tough opponents. We've lost 1-0, but I'm grateful for my players. They've really put up a good fight until the end. The only problem is about officiating. I think the center referee was a bit incompetent. He was unable to handle the match well. I think tactically we have worked. My boys were disciplined in their positions. Na pia tunatarajia kuwa on attacking kidogo imetulemea kidogo kwa sababu hii game tungekula around mabao 4 ama 5. Tumetrain na kila kitu kwa training imekomea poa, but ku transfer kwa game kidogo imeleta pressure kidogo juu team tulikuwa vibaya hapo chini. Team Kenya Harambee Stars no wuok amodhi nono gi team mar Chad tuko siep mano bagio tino manyoro e boma Marrakech piny mar Morocco. Kocha maduong' Benny McCarthy nyaka sani pok oyudo loch moro amora e tuke adek ma osetayo team mar Stars nyaka ne miye thuolo mar tayo timno. Kenya nomako thuolo mar 111 e chung' mar timbe pinje mangima ne nigi thuolo mar loyo Chad momako thuolo mar 177 kata kamano Stars nogo chuodho kendo wuok maonge gi points adek. Loya koro chwer ne McCarthy mondo mi oyud loch mare mokwongo e kinde ma team mar Stars pod biro bedo gi tugo mar ariyo mar osiepe kinde gi team mar Chad chieng' tich ariyo. A lot of our players still think that we are playing in the Kenyan league. You know, this is international level, so you got to maintain the intensity, the pace of the game. You got to keep quick and move the ball quicker to create the chances. And I think we just didn't do that a lot today, and it cost us. And that's why in the end we ended up drawing a game that you should win easily. Sebastian Ogier noyudo loch mare mar adek e piem mar World Rally Championships bang' tieke thuolo mokwongo e tielo mar Rally Italy Sardinia. Ogier nobedo gi piem maber bang' kalo obadho mathoth manokel gi apaya maricho. Ka loch mare miyo team mar Toyota loch duto nyaka ne season ma higa ne